Bene guide this budget en gimiluongo ne election operation plan. Election operation plan en ilose kowuok e gimiluongo ne election commission strategic plan. Election operation plan ni ema sani de jopiny oseneno ni ma endi election operation plan ma kaka wadhi timo yiero ma 2027 to nyalo inform the budget projection ne. Nikech sani kiwacho ni idwaro gimiluongo ne kelo election materials tionge gi election operation plan. Election operation plan ema wacho gima nyaminwa wacho ni IBC dhi timo ang'o. But nitie gimoro kaendi ma very fundamental. IBC siko wacho ni trust issues. Ni it is because of the trust deficit mane momiyo ok ginyal prokiwa gik moko locally ka. Ting'eni onge kamoro amora ma osetime analysis gi Jokenya. Ma Jokenya wacho ni wan to kwa trust IBC omiyo kwa nyal prokiwa ballot papers ka. En gimoro ma to me from where I sit obedo propagated gi the commission itself. Jokenya to poko wacho ni wan to we don't trust to the level manyaki prokiwa mana papers and materials oko. Ineno. Nikech kata kineno kata kaka ma oko go timore. The procurement bedo single-handedly. Idoka, for example, the procurement mar Kimskate. Kane gimiyo Smartmatic. Negi goli from Otimorphos, gigoli gitere to Transmatic. Onge ler moro maber matimore. Omiyo trust is a very important issue, but IBC okonego bedni run on the basis of trust. Mamiyo ni koro trust ne momiyo ginyal prokiwanwa gigi Kenya ka mondo bed cheap. Ten trust mar nyiewo gige yiero, ten trust mar ka yiero osetim bende pod ji onge koda trust kodgi. Ang'o ma gitimo between this yes commissioners to ne onge. To ang'o ma gisetimo on their strategic plan and management to deal with this trust. Nikech adieri trust gi confidence gitone piny. To nego ging'e niya trust ma giwacho ni kapok gi deal on it emomiyo Jokenya bende okuogi mondo otimre nade okura. Koro trust ne emomiyo ging'iewo gik moko ma expensive oko to kosekel ka to kendo trust achiel ni be mamiyo Jokenya kendo okuogi mondo otimrok nade ogokura. So this trust is the root cause of everything. Monego bedni the commission bedo piny to ng'eyo ni how can we develop the trust. Sani kawuono wan gi gimiluongo ni dialogue festival dhi mbele. Those are the things monego bedni gidhi ir Jokenya to gipenjo Jokenya ni wadhi yiero 2027. Unu neno nang'o? Waing'eyo ballot papers Kenya ka koso watim nang'o? Public participation. Virtually gigi mondo kata kopo ni gilo projection to ng'ato neno na adieri en projection moro ma otim ma Jokenya motimo nade emopuodho. To bende kata na wang'yo nikech wan gi migepe kata na duonde mosebedo katimo oversighting. Mara IBC ni pok aneno ka oversight itime mar yango ni to pesa kuom ranyisi kata na yiero mano mar higa mar 2022 kama bende niwacho ni noti koda siling bilion 44.6. Pok awinjo audit moro amora. No, the Auditor General timo man there is a report. And that wastage meneno no. Kisomo the Auditor General wacho areas mane wastage otimore. But pogi kelo ne Jokenya mondo ng'is Jokenya ni ande areas ge mane wastage otimore to mae gimo koro watimo mondo koro wa mitigate go risk on these areas mag wastages ge mondo kik wa spend this much. Nikech adieri ka nitiyo gi 62% of registered voters on ballot papers kende manutiyo to sani dwani mondo ballot paper kende ichaki medo bei. Yes, so the wastage to me ng'eny maloyo kata mana anything else. Ni wastage nikech kana voter registration bende poko chako. Wang'e nitiere joduto mbulu manyien ma bende poko kawo kura. Ma bende giwacho ni legally the commission onge gimomiyo ok nyal dhi mbele gi continuous voter registration. Onge. Budget. Nikech gimomiyo giwacho en budget. Which is fine. Mano winjore. Ni gimomiyo pok watimo voter registration to ng'eni gi to giwacho ni gimomiyo pok watimo continuous voter registration is because commissioners onge. But that is not a legal question. Nikech nitiere gik mang'eny ma commission ni osetimo.
adieri ma neno ka gitimo, for example ni neno gima notimore weche mag Gachagua gi, but commissioners ne onge. So ni ka nitiere some integral issues ma very important to giling'ore kuom commissioners. To ka nitiere gimoro madhi konyo jopiny to giwacho ni ka nitiere gimoro to gitimo atima with or without commissioners. Koro mane momiyo to mage gik ma build on trust, mane mo gik ma build on confidence. Onego gitim gigi on a transparent, and I hope ni jok ma idhi yier out of this 37 people madhi bedo achiel kuom nyinge mabedo gi mang'iyo kagi ema dhi bedo chair. Ageno ni en ng'ama winjo dholuo, owinjowa ni kawinjo dholuo otim kama. Nikech listi mag joluo bende ng'eny ka. Nikech kata neno namba 37 ok campaign negi takwayogi. Ka giwinjo